NENO ka bende doho maduong' noseng'ado bura ni IBC no kokao chik makare seba bende nagi ng'ado ne Ruben Kigame kalore ni ntiere gi ng'ol bopogore. Mago duto te nyako Ramogi Ajwang' mano timore odiochieng' manyoro Bahati chung' mara ni kanye Imran Okoth mano bende laro kom kar chung' od bura ma Kibra chung' mara bende ni kanye bang' ugai mar ODM nyisogi mar mondo mi giwe kom makamano mar mondo mi gisir jowetegi. To parni Sonko bende kadhoath nam chumbi Sonko bende nitiere kanyo. Nano ka IBC bende nosewacho nosegole oko makoro ok en jalno mopuodh kaka jachung'. En bende nwaneno kanyo kodok kende doho maduong' mogik e pacho kama no Supreme Court bende nodhi kende doho mano mar EACJ. Duto te nyako Ramogi Ajwang' biro bedo kwa kolo weche makama gi kuku kod tiendgi mane chal mar siasa kono romo saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi. Kata kamano bang' ma kaka pile wantiere gi weche manyien ma bende Joyce Bromiowa. Tok weche manyien nyako Ramogi Ajwang' tibiro yudo nonro mar gazet. Kaka pile walidhoni mana moko kuom gigo ma bende nitiere gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard. Tok mano ema Sharon Ong'aw abiro donjo kod twak mokwongo mane chenro mar Ruupiny kama koloni weche mag siasa, weche mathoth sani timore e paw siasa, weche ma bende in kaka janeno mar onego ibed kod ng'eyo mar ng'eyo gigo matimore e paw siasa. Inya to sani modong' mana ndalo 20 kende. Tok mano to abiro donjo e chenro mar mbako romo. Kata ka pok odonjo e mbako romo odiochieng' ma kawuono wan go rako mar mondo mi wago e tizi matin deling'eni bende ber ka gonyore e rieyo donge bang' mani donjo gi mbako romo. E mbako romo nyako Ramogi Ajwang' wakwongo wami chal mar fwambo mago weche duto manyien ama bende reporters magwa luonwa e kor gwenge mapacho kae to wabiro donjo kata wabiro dola puta e twaka e chenro mar mbako romo. Twak e chenro mar mbako romo odiochieng' ma kawuono nyako Ramogi Ajwang' watemo mana kolo ka bende atwaka ma bende ithoro bagi kod jochung' mopogore e kor gwenge mapacho kae kata e lemogo madongo e pacho kae. Twak makamago ma bende ponono itimo kod ute fwambo kata itimo kod grube mopogore e kor gwenge mapacho kae mar temo kelo kanyakla jochung' mar mondo mi ginyis jopiny kata odadhogi mondo ginyis jopiny manifestos magi. Twak makamano bende nyalo miyo japiny loko pache e wi jalno mobiro yiero kose oyo. Mane twak ma bende wabiro bedo godo e chenro mar mbako romo amano kango chopo kanyo saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Kama bang'e wabiro biro ni kaka pile ing'eyo ni wakelo ni weche manyien kanyo kochako saa 5 nyaka saa 6. Weche manyien nyako Ramogi Ajwang' bang' ka wan Joyce osekelo ni chal mar fwambo ibedo gi ng'eyo ne nang'o matimore e alwora mari. Kono choko saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng' wabiro kelo ni chal makamagi ka gitimore achiel kachiel. Koka mano tudri kodwa mana kaka pile. Thund wach ma bende wantiere godo e chenro mar Ruupiny gi mbako romo duto te kintiere gi ote moramora namba mar SMS kaka pile nitiere 0232600. Mbui mar Facebook kaka pile yudo wa achiel kachiel mano Ramogi TV. An bende kaka pile itudri koda e mbui maga koriwo Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Joyce nwacho ni kamoro biro bende wachakwa donje. Duto te Sharon Ong'aw. Nyaka Ramogi Ajwang' an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Oduor, Twitter @JoyceOduor_. TikTok kacha bende antiere Joyce Oduor_. Kao kamano machiegni nikech ma en Ruupiny. We wakwong wayuda athund weche. Machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Piny owacho osechuogo chenro mar duoko nengo mar mo kuon piny kod nus mar nengo mayusego sani. Chenro no geto duoko nengo ofuko mar kilo 2 masani uso Sh197 nyaka Sh100 kama joreg mogo ibiro chul mondo ous mogo e nengo manyien ni. Edwin Okoth leronwa kaka bedo ni moko kuom johala okomor kod chenro no ema koro nyalo geng'o ne oganda yudo fuong'ruok ma gisebet ka girito kuom ndalo buora. Chenro mar piny owacho ma duoko nengo mok kuon chien koro biro geto joreg mogo ma ibiro kednegi omenda thengi mondo chulgi ka giuso mogo e nengo ma piny owacho ketono. Ramogi TV ne oyudo maling'ling mowuok e migawo mar omenda
mayango kaka chenrono ma onego chakre machiegni ibiro ta, kama koro ofuko mar mogo mar kilo 2 onego use siling 100. Ofuko mar kilo 1 mar mogo onego us kuom siling 52, ka kilo 5 igeto mondo us kuom siling 250. Gunia achiel mar mogo ma en kilo 50 koro onego us kuom siling 2150 kaluwore kod chenrono. Mano biro bedo fuong'ruok maduong' ne oganda masani osebet ka nyiewo ofuko mar kilo 2 mar mo kuon kuom siling 179. Kilo achiel sani en siling 100, ka ofuko mar kilo 5 iuso kuom siling 515 e dukni ma pacho ka. Nengo mar ofuko mar kilo 2 masani no en mana manodok piny matin bang' kalo siling 200 dwe mar 6. Okang' manomiyo piny owacho golo osuru ma ijuoge wi oduma mawuok e pinje maoko mondo tem duok godo nengo mar mogo piny. Chenro mar piny owachono wachore ni ne otiyo kod nengo mar oduma mar kind siling 5,800 kod siling 6,000 e gunia achiel mondo chope nengo manyien mar mogono ma igeno ni biro chako tiyo machiegni. Okang' ma kamano koro miyo oganda siso gi geno ni ng'wenyo kuon ponono nyalo bedo mayom matin. Kulingana na bei ya unga wamesaidia sana wananchi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalala njaa na hata lishe haikuwa bora kwa sababu haikuwa inawashibisha. Kawuono mor nikech rais oduokonwa bei mar mogo chien. Koro kaka jomatindo wanyalo yudo, joma pok oyudo kaka omako ngima maber nyalo yudo kaka familia chiemo. Koro wagoyo ne ker erokamano kuom duokonwa mogo, bech mogo chien. Sama kamagi ji ne nigi shida mang'eny, ngima oidho, kaeto bech chiemo bende oidho malo. Koro wayudo tabu ahinya seche ma wamanyo pesa, iyudo pesa, ionge pesa moro minyalo nyiewo godo chiemo. Bech mogo kodwok piny, wanyalo yudo alot, to kinyiewo mogo to familia yudo kaka chiemo. E chenrono, agulu makende idhi chuogi mar keto omenda ma migawo mar pur biro tiyogo e chulo joreg mogo ma pacho ka. Mondo ne ni weg ohala chako uso mok kuon e nengo madwaroreno, kamiti makelo kanyakla joreg mogo, migawo mar pur kod johala biro nono kwan mar ofuke kata gunde mogo ma joreg mogo uso, ka bende gibiro nono ka iuso mogo ne nengo mowinjore. Piny owacho ne otiyo kod chenro machalo kamano higa mar 2017, kama nengo ofuko mogo mar kilo 2 ne oduok piny kawuok siling 120 nyaka siling 90. Wich bar koro medore ne piny owacho ma bende sani ni kod chenro mar gayo medruok e nengo modhi mag nyamburko, kama ichulo ne oganda ma ok tin ne siling 50 lita ka lita mar petrol kod diesel ma ginyiewo dweni nyaka tarik 14 dwe mar 8. Geno koro en mana ni moko kuom gwenge chiegni golo oduma e puothe, kendo nengo mar chiemo no ma oganda mathoth ohero chamo nyalo dok piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi ajuanga weche madonjo na okinyi makawuono en ni jang'wech mano Faith KIPYEGON oloyone piny Kenya medila mar goldi. Mago e ng'we mag joma mine mano kidieny mar meters 1,500 mago ng'we mag piny ngime mabende dhi nyime mano e boma ma Oregon e piny Amerika. Piny Kenya podi medo rienya ahinya e ng'wego mag piny ngima mabende dhi nyime e boma no ma Oregon mano e pinyno mar Amerika. Wamedo oro puoch kod pak ne jong'wecha mabende ting'o malo piny Kenya e ng'we makamago. Kata kamano nyako Ramogi ajuang ka wadhi mbele kod weche manyien en ni duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC koro omayo jalar kom gavana ma Mombasa Mike Sonko oboke mane opuodhe godo kaka jachung' e laro komno. Matimore ka Sonko bende ochwalo ng'ur e nyim doho maduong' mogik mar Supreme pacho kae, kodwaro ni doho no owinj kendo ywakne kendo loko pache e wi okang' mar loreno oko mar ng'we laro kom gavana ma Mombasa. Jafwambo marwa Mombasa Joja Oko nigi ler mathoth. Ndalo adek kende bang' duol mochung' ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC podho Sonko kendo chiwo ne oboke mar laro kom gavana Mombasa, wachno ne ochako lokore kadiemo wang'. Ma en bang' apisa mochung' ne duol no Mombasa Swalha Ibrahim Yusuf ndiko ne Sonko kanyise ne giwito oko puoth makamano. E oboke no olero ni doho mamalo koro oseng'ado ni Sonko ne ogol e apise e yo mowinjore, makoro nyiso ni ok nyal yiene chung' e kom mora mora mar siasa e pacho ka.
Kata kamano, Sonko moramo ni chunye ok bi thongang ne ochako ringe doho nogono mar Supreme kodwa ni doho no lok pache kaluwore gi ng'eto mar burano. Danson Omari en achiel kuom okinde mag Sonko. This matter was before the Supreme Court way back from March this year. It had never moved. But the decision of the Mombasa Free Judge Bench jolted the Supreme Court to react. Firefighting slotted the hearing on 14th. The duration as to why this matter was never determined from March to the 13th of July raises serious fundamental questions. Kwan jong'ad bura e buche no bende gikone gin go gi kiawa ni mar ne githoth moloyo kaka ne giwinjore. Governor Sonko and his team raised that question before the court. How can you tell us it is 5 judges by court order, then again you are sitting 7 judges? A greatest violation of the fundamental human rights of Governor Sonko was occasioned by that sitting. En wach masani koro nyuolo paro mopogore e kind johera mage e kaunti ma Mombasa. Wadwaro ni mondo Sonko obedie debe, to kalure gi gima notokea ni koro gini dhi miyo voter turnout mar baba dhi bedo piny. Nikech awadarajia ni koro johera mag Sonko ka bende okel kura gi mondo obi ogoch ne baba mondo mi turnout obed malo. Gini nochako gi wach moro mar Shabal. Mang'ama ne timo wach Shabal ne en ng'at achiel. Nwang'eyo gino maber ahinya. Kotieko gi Shabal odhi kuom Awiti. Kuom Awiti obiro ir Sonko. Matiene na a common man ng'ama dwa konya common man onge ketadi. Nyono waneno ka Sonko nyoka chingi dala kuche chade bo biro thiedho kae. Kose miriambo. Koro joma ni kagi no neno ka koro Sonko bro konyo common man ma Mombasa kae. Imomi neno koro gikelo wigi ni koro mondo Sonko mondo orie mondo common man udong mana kaka okura kae. Omiyo gima ila na okwanyaliye. Ose gino ose chandege minga makoro kata beta koro oweya nikech ng'en mol sana ng'en jogi bechal ka gimoluore ng'en ka jaksera masero mabero biro kuma intie gi nyako nyakibed gi saka nikech ng'en samoro sero maro nyalo maigo bako kore momiyo samoro jogi otimenade oluore to koro kaka jogo osegireni aneno beta mondo waweya mondo orit next election. Jotelo malaro kom gavana Mombasa ne bende jogoyo dhogi piny ewi wach Sonko. Sonko luwo sheria te. Igoye piny ochung'. Itere kato ochung'. Mofuato sheria tete midwaro. En wuoyi. En wo? Katigoye kata kinyiere. Moketo wa kiwango. Ma paro ni nyithindo matindo masomo sani. Kati yae mane family ma piny. Chalgi Sonko. Chalgi? Sonko. Kena kwa ine mono biyo konya koni koyie. Mona nyanra gi jogi. Wametumia kila mbinu kuhakikisha wametoa baadhi ya wagombea ambao wangekuwa na athari yoyote kwa hii siasa ya Mombasa kutoka mchuano wa ugavana. Tumeona wamefaulu kumuondoa Shabal kwa vitisho, ikabidi atoke. Wamefaulu kumuondoa Sonko. Sisi unajua tunataka competition ile safi kabisa. Oganda jo Kenya to chutho jodak Mombasa koro jobeta kicha marango kabende mijingo ma Sonko pod dhi godo nyime mar dwaro bedo e debe kom gavana ma Mombasa biro nyuolo olemo koso oyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Doho ogolo chik ne duol mar IEBC mondo mi ochiw thuolo ne Ruben Kipgame mondo obede listi mar jogo madhilaro kom jatend Kenya. Jayal bura Anthony Mrima yango ni Kigame ne we oko e yo ma okratiro. Matimore ka duola ma IEBC nyocha oselando nyinge ji 4 kaka mago madhilaro kom jatend Kenya kendo ma nyinge gi opuodhi e oboke moyiedhi mar piny owacho. Ruben Kigame owuon orwako okang' mar doho no ka odwaro ni IEBC olu chik mar doho kendo miye thuolo mar chopo nyaka e debe. Korti ya juu imeamua kwamba IEBC na Wafula Chebukati walikosea kwa kutonijumlisha kwenye orodha ya wagombezi wa kiti cha urais. Kwangu ni ushindi wa watu wengi. Itakuwa ni makosa makubwa ikiwa IEBC haitaniweka kwenye ballot kwa sababu inaweza kusababisha tena kurudiwa kwa uchaguzi na hatutaki kurudiwa kwa uchaguzi.
Sisi hatujali kama zile karatasi zimechapishwa au la. Tutafuata mwongozo wa korti na tunataka kila mwananchi atendewe haki kwa kuwa na mgombezi wa 5 katika ballot paper. Kabisa. Jalar kom tenda piny Kenya gi otiko mar UDA William Ruto kod kweth mar Kenya Kwanza nyoro notero campaign samagi e county ma Nairobi kama ne gimedo sero mbulu kodong mana jumbe 3 kende to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Ruto nyiso chir ma en go mar kawo loch e yiero mabiro kosingo bero ngima jo Kenya kendo neno ni obero uchumi mapacho ka. Omedo seyo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuom ng'ure e wi yore maduola matayo yiero mapacho ka. IEBC chano timogo yiero kowacho ni UDA ni kod adiera ni duolno dhi tayo yiero e yo makare. Ruto bende oseyo nonro mar paro ma osebed kigolo gi kembe matimo nonro e pacho ka manyiso ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod ni mbele kowacho ni nonro makare ibiro tim e lela gi oganda jo Kenya tarehe 9 dwe manyien e debe. Tunatembea pamoja tarehe 9 mwezi wa 8. Jameni, mimi naomba kura ya huyu gavana wetu anaitwa Sakaja. Wapi kura ya huyu kijana anaitwa Sakaja? Wapi kura ya Sakaja jameni, nione kura ya Sakaja. Huyu kijana amezaliwa hapa Ngara, anatosha ama atoshi? Huyu jamaa anaelewa Nairobi ama haelewi? Na ombi langu kwenu ni kwamba tujitayarishe, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu tarehe 9 tunataka kura ambayo itapeana ushindi kwa William Samoei Ruto. Kushiringo zimebaki, mwanze kuheshimu hao wananchi. Mambo ya kunyanyasa wananchi muache. Ama niaje? Sio hiyo. Ukiona kanzo akuwa na kuuliza biashara yako iko namna gani na nikusaidie namna gani. Zile magari zile Mariamu wanachukua kina mama sokoni, zile mapika kwa nabeba watu. Kama kuna mtu wa scrap metal hapa, tarehe 10 mkuje vitu walimechukua hiyo magari imechakachaka. Jalar kom Governor Masiaya James Orengo mar ODM osidho ayanga manifesto mare. Orengo kod jalupne osingo ne oganda josiaya ni oikore mar kelo lokruok e county no e sekta moriwo kodoka jiwo tie mar chiemo, pi, thieth, jiwo ngima rawere kokalo e chuogo thuolo mag tije to kod bende neno ni sekta mar pur ojiwo motegno Siaya. Manifesto no ne osoma yanga ne jopiny gi jalup James Orengo ma en William Oduola. Orengo odhi nyime gi jiwo oganda ma Siaya mondo wuog karomgi kendo ogone ombulu. As the James Orengo William Oduola team, we are promising you right here, right now, just as we have done on the campaign trail, to hold ourselves to higher standards of integrity. This manifesto, therefore, is a strategic plan that defines a roadmap that we'll pursue during our time in office. Food security and agribusiness. First in our list of priorities is food security. With the rivers Yala, Nzoia, Lake Victoria disposal, we, the Nyalore team, believe it is just a matter of time before Siaya becomes food sufficient. We will work hard to ensure that we reclaim and put into productive agricultural use some of the idle community land and some of the public land that are currently not in use. We intend to reclaim a portion of Yala swamp so that we can make Siaya County the bread basket of this region. We also intend to make Siaya County a net exporter of agricultural produce. Kora anakwau wang ni okodwa no tiende odhi kot ni yalo kes. Wadwaro ni ugo kura mang'eny tarik 9 dwe mar 8 ma ng'ato kadhirango duoko to wacho ni ma ok anyal dhi kot. Ayie lawyer.
Riwruoge mag jofwambo kod ute fwambo mapacho kae omako chung' motegno ni chenro mar twak mar dayo dho jolara KAMPEN piny Kenya kod jolupgi biro dhi nyime kaka osechani. Matimore kata bang' moko kuom jochung' buogo ni ok gibi yuoro e twagno. Walter Nyambaga miyo waler mar wach. Jolup jolar KAMPEN piny Kenya igeno ni biro chopo e twak mobagi kod ute mag fwambo kama jofwambo kod jopiny biro yudo thuolo mar winjo mise kod lai mag dongo piny Kenya ponono hapgi oleng'ore. Debate mwaloso ni ok waloso negi, waloso ne jopiny. Maduong' moloyo te ene gichopie kacha mondo giler ne jopiny ne weche mage magichung'ie. Waseng'eyo kendo wasewinjo ni jalup ker William Ruto kata ogai mar UDA gi jalupne ne giwacho ni ok gidhi biro e twak gi duto nikech wan gi twak moro ma kiny to wan gi twak moro ma wik manyien. Wabilo wach kod jodito kod jolony mag ute mag fwambo kendo fono maling'ling mag twak ma obagi mbalariany ma Catholic University East of Africa. Kantie candidate moluoro jopiny, modewo jopiny, to biro chopo kacha mondo ler jopiny ne en weche mage moneno ka onego bedne jotelo luwo matut to nikech ang'o. Koro kada dibed na achiel kuom gi nyalo lewo moko biro to twak dhi bedo maber kabisa nikech wan gima watimo kaka ute mag fwambo en ni wakelo nafas mondo wami jogo malaro telo thuolo mar wuoyo gi oganda. Chachilo Tieno en jatelo mochung' ni jodito mag jochung weche e ute mag fwambo ma Kenya. Kairi Kuduor to en jagoro mar riwruok mag jofwambo e Kenya. Giyaro ng'eyo mar kit twak makelo koyo ne moko kuom jolup jolar KAMPEN piny Kenya. Ng'ama lewo moko chopo mabaro ne ni modhi bedo gi midhiero maduong' nikech ma en twak ma onego bed gi twak gi jopiny. Kendo mano dhi nyiso achaye maduong' kabisa kuom jo Kenya. Waketo jomotiegore maler molony e weche moko madhi biro e debates go mondo gikwong gigo kodwa mbaka nusa. Liekore ni moko kuom jolup jolar KAMPEN piny Kenya chano leo ma nyalo kelo pek mane. Nikech ka Rigathi Gachagua ok obiro to weni Mikai Martha Karua pap. Koro Mikai biro loka pabno mare kendo biro tiyo godo nikech jopiny dwa winjo. Koro kata moko wuoyo oko kucha godhogi ne samoro gibiro mano to samoro mana kaka gitimo siasa gi. Wan gi mwang'eyo ni kiny kochopo sa 11 wach ma debate dhi chakre. Gimedo ni ok en gima kare ni ute moko mag fwambo nindo nyakonchiel tije kendo mano wach ma giwacho ni miriambo. En miriambo maduong' ne ute moko odhi konchiel. Tijwa en ng'eyo menye ne to adiera ni kanye. Kapone iyudo tiko no tilil, wabiro menyi to kantie lil ne mobiro neno to mobiro nyiso jopiny. Ute mag fwambo bende koro yangore ni biro bedo kod kuonde mag riwo ombulu mana kaka Kairi Kuduor kod Chachilo Tieno leronwa. IBC madhi kwano kura, wan wadhi riwogi. Ombulu mwadhi lando kendo mwadhi goyo kwan en ombulu moland gi IBC, ok en ombulu moland gi ng'ata. Nyaka bed en ombulu moland gi returning officer kata presiding officer nikech returning officer bo bed constituency tallying center. Twak mar dayo dho jolup jolar KAMPEN piny Kenya idhi bagi tich ariyo tarik 19 kamano mar jotelo malaro KAMPEN piny Kenya to ibiro bagi tarik 26 dwe ni. Seche ndong' ka nyiri bende lwar. Twak mar dayo dho jolup jolar KAMPEN piny Kenya obagi e mbalariany ma Catholic University. Penjo maduong' en ni to Rigathi Gachagua nyalo chopo koso nyalo kere gi chien ne twagno endo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jolup jolar KAMPEN Kenya ikore mar lero ne jo Kenya kaka gidhi siro jolar KAMPEN Kenya moro ka moro e chopo leka mag dongruok magisesingo ne jo Kenya. Twak mar dayo dho josiasa go ochan ni dhi timore odiochieng' ma kawuono. Jogo madhi e piem mar twak makiny nonro magi chalo nade. Kaka liet mar siasa medo tedore kendo jo Kenya menyo jochung' ang'wen malaro kom jatend piny. E kaka bende imenyo jolupgi mane giwalo e kind josiasa mamoko ne ng'wech mar manyo KAMPEN Kenya. Martha Wangari Karua mar Azimio la Umoja Wan Kenya, Rigathi Gachagua mar UDA, Justina Wamai mar Roots Party kod Ruth Mutua mar duond bura mar Agano Party moro ka moro ne owal kendo achiel kuomgi dhi bedo kod hawi mar bedo e kom mar ariyo gi oteku e pacho ka kom jalup jatend piny.
E kinde makoro jofwambo chano bago twak mar yango nyalo kod chia margi e weche mag telo, wamenyo jolup jolar kom tend piny. Martha Wangari Karua, nyathi mar ariyo e familia mar Josephine kod Jackson Karua, mane giyudo dwe mar 9 1957, en achiel kuom jotelo masani piny Kenya luwo sigande. Kopogore gi kaka ji ong'eye ni en jasiasa, Karua en okil, tich ma oyango ni ne osomo mondo oyud kaka onyalo konyore gi familia mare. I resigned my job as a magistrate to practice law so that I could make ends meet for myself and family. And those were the days that Moi and KANU were affiliating everything on site. E kinde ma alap mar siasa oneno kaka jatelo mager, Karua ma en min nyithindo ariyo koni en mana dhano, kendo timo ne familia mare gik mamiyo owinjo bed ni timo ne nyithinde. Besides being a politician, I have a family. I enjoy, like every mother, being with my children, being with friends. I'm just a regular person. When my kids were younger, I had no driver. I personally took them to school, picked them from school. Bang' donjo e lap mar siasa higa mar 1992, kendo bedo jaod bura mokwongo Magishugu, e wi nindo, Karua koni ni ne obedo gi lek. Martha Karua ameota doto akiwa State House akitawala hii nchi. Mama huyo. Lek manyalo chopo kare. Bang' wale kaka jalup Raila Amolo Odinga nyaka achon, Karua osebedo ka ochiwore kaka jatelo makedo ne ratiro mar oganda, kendo singo mare en neno ni jopiny obedo gi ngima makare, kedo kod mibadhi kod neno ni obedo achiel kuom jo Kenya manyayo dongruok ne piny Kenya. So why would I step aside for doing well? Excuse me. I will be telling Kenyans that I'm ready, able and willing to contribute in building. Rigathi Gachagua, jatelo manonyuol higa mar 1965 e Nyeri, chamo nyadhi kaka jatelo mani kod lony mar ma ok tin ne higni 30 moting'o bedo jatend loch nanga e kinde piny owacho mar KANU. I stand here today with more than 30 years of public experience. I have been to and worked in every part of Kenya. E alap mar siasa, Rigathi nenore ka jatelo madiro weche. Tupiga ukitaka tupiga. Wacha niongee na watu yangu. Kata kamano, e ot, obedo machiegni gi jaode kendo seche moko bende orie dende. Rigathi Gachagua ma bende ne obedo jating' ndai mar Uhuru Kenyatta e kinde mane en jatend migao. Sulwe mare orieny mapiyo ei siasa, ka higni 5 kende siasa ne owale mondo mi obed jalup Ruto, kendo en gi geno mar bedo jalup jatend piny bang' yiero ma dwe mar 8. Kopogore kod Karua manodonjo e doho kaka jal buche, Gachagua ne odonjo e doho kane odonjne kod keth mar yudo omenda. Jalup jachung' mar laro kom tend piny Kenya gutiko mar Agano Party, Ruth Mutua, bende wacho ni nyaka ket arita makare ne jotelo kaachiel kod oganda eka Kenya nyalo bedo gi dongruok. We need the chase cars, enough security to go out campaign because the masses are waiting for us, but we need to feel protected too. E kinde matond duoko mar yiero ma tarik 9 dwe mar 8, jolar kom tend piny Kenya kod jolupgi medo nyiso chia margi mar telo ne Kenya. Piem mapek nenore e kind Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza. Kata kamano, wach mogik ni e lwet jago ombulu. Mano nonro mabende okelnwa kanyo kod jafwambo marwa George Batiero kama na inya. Kawadhi nyime en ni piny Kenya kod Seychelles oketo kogno e winjruok mag ohala kod tudruok korka yore dongruok. Jatend Kenya Uhuru Kenyatta kod jatend piny Seychelles mano Wavel Ramakalawan ne oketo kogno e winjruok mar jiwo winjruok e sekta mag arita, limbe, pur, pith, jamni kod sekta madito kaka thieth kod somo. Pinje ariyogo geto medo jiwo dongruok margi kokalo e jiwo achiel margi kendo keto e tim okenge moko ma osepedhi kaka mago manyalo konyo e chwalo gi nyime. Seychelles is a leading champion of the blue economy, and we have in that regard agreed to strengthen our collaboration in protecting but also in ensuring sustainable utilization of our ocean resources for the benefit of our two nations and our two peoples. Kenya and Seychelles had substantial bilateral cooperation in fields such as education, health, trade,
agriculture, civil aviation, as well as strong people-to-people ties, even before the establishment of diplomatic relations on the 10th of January 1990. Weche go mag somo en ni jatend migao mar somo Ngire George Magoha okoni obiro dhi nyime kod rango gedo mag kilese mag CBC kata tok lipot mar janon buge omenda mapacho ka yango ni chenro no tiyo kod omenda mathotha. Magoha mane loso e kinde keto ayanga kilese mag CBC e skul nyiri machania county ma Kiambu olero ni okena kod adiera gi ng'ata gino machune ni nyaka orang mana chenro go en owuon. We are today commissioning classrooms here, and you will see me commissioning them. One will ask, why do I, as a minister of government, go to commission? It is because I do not trust anybody, and you can also take that to the bank. I must make sure that I am not given reports that cannot be verified. It is so much better to go to jail because you went to inspect something that is there that cannot be carried, instead of being praised for or being accused for spending money that was spent for something that is not there. E county no Makisi eni obila magweng ma Itumbe e county Makisi omako rawere moko 10 ma itudo gi tulo mar siasa mane omuocha kendo rocho chenro e alwora no. OCPD ma Itumbe James Barasa oyango ni rawere moko ne odino ndara Makisi kochomo Kilgoris ka ging'anyo e wi gino magiwacho ni chenro mar IEBC kauji madhi konyo e yiero okotim e yo makare. Ywaruok ne oneno e kindo bila gi rawerego kendo ma ochwe okelo hinyruok mar obila achiel. Korka kore apisa mar IEBC bade ma Bobasi mano Frida Chebeta okoni ok en adiera ni nitie mibadhi e kao jotije mag IEBC madhi tayo yiero e gwenge machalo kaka Nyamache, Ogembo, Asameta, Kisii Central gi South Mugirango ma rawerego ywakne. Swali langu ni mbona tunapelekwa Ogembo na Ogembo ni Bomachoge na sisi yetu ni Itumbe. Mbona ofisi hatukuletwa kwa ofisi zetu Itumbe, tunapelekwa Ogembo na sisi si wa Bomachoge. I strongly affirm to them that there is no politician who has given me a list or requested me to employ POs and DPOs of whom he or she prefers. So those are false allegations, and I have strongly refuted that claim. Ramogi ajuanga gi weche ma notimore county ma Kisigo e mwachopo godo e giko weche manyien okinyi makawuono ka bende moko kuom waneno koseriwore kodwa e Facebook kacha. Amayo Steve Prince wacho ni good morning Ramogi TV, Nicolot Steve Odhi ka entiere Nairobi City Kayole owinjo wa malera ka entiere gi mama ne Nyasuba. Odongo wuoda Sembo Njagoma wacho neno wa maber ka entiere Asembo Gotbondo. Odongo Maxwell Van Lucky wacho neno wa ka entiere Nairobi City. Ka Robert Ouko ja welding wacho ni oneno wa eyo makare kendo wacho ni watimo ticha maber ahinya. Ramogi ajuanga med oronwa ote magi ka wadhi mbele kod chenro marwa mar Ruupiny okinyi makawuono. Kau kamano yiena mar mondo mi akau yoyo matin tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao aneno ka ikore makare amara kelo ni nonro mar gazet ka odiochieng' makawuono entiere kod jafwambo marwa mano Edwin Okoth. Kikidhi mabor. Generation are coming to bring in change. Ruth, Deputy President, send